Nyakoromo giro kamano kuom Ramogi TV ne weche manyien chenro mar migago odiochieng' mabende lit kod kuyo kwako gwenge mathoth kaluwore kod masira maka kod kacha mago motimore kaunti ma Nakuru, mago motimore kaunti ma Mandera. Odiochieng' mabende weche mag somo obedo kod iwacho ni lendo mabende time kinde mag otieno moyo jonyuol kanitiere kod sandruok koni kod kocha kaluwore kod ikruok mane gintiere godo macholo nyithindo e skul. Wach mabende ochoro nyime odiochieng' ma ibro yawe skul. Weche mopogore opogore mabende iko ni chenro mar migago magie weche maomiyo pek. I hear it's a dam that has broken from Kijabi, Upper Kijabi, but the damage is magnanimous. It is something that we have not seen. The road is gone. I hear the one going to Narok has caved in also. Ji 42 wito ngimagi ka udi buora pio ywero Mai Mahiu bang'e ya opong' kendo muoch kaluwore kod koth machwe e pacho ka. Penjo pod nyuolore kowuok kuom jonyuol kod jopuonjre kaluwore kod okang' mar piny owacho choro nyime yepo mar skunde e dakika mogik. Luoro nitie ji makwan gi pok oyange wito ngimagi e monj mar njore motimore e Lwak e kaunti ma Mandera. Nyakoromo kaka pile laina matudruok gin 23600 yuda achiel kachiel e Facebook, X kachiel kod YouTube ma Ramogi TV kama goyi kod mbaka ewi weche ma wakelo ni gilak seche gi odiochieng'ni ma bende lit okwako kaunti ma Nakuru. Nyinga Ochieng' Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Ji 45 oula onego e gweng' ma Mai Mahiu kaunti ma Nakuru kaluwore kod koth ma koch madhi nyime gi chwe pacho ka. Moyang kod obila e gwengego ka gimedo ni ringre 17 moseyudi bende gin mago mag nyithindo ka menyo pod dhi nyime ne ji mamoko buora mapok oyang ndachgi. Walter Nyambaga ni gima thoth. Seche 15 mokalo kane en kar jot mar ji moingo 100 manyoni ayula mar otieno moling' thi kaka pile ka ging'eyo ni malit ochomogi. E gweng' ma Mayu e kaunti ma Nakuru olokore kar kuyo ywak ng'wodo lak katho e mong'ong'o wang'e ne jodak ma Mayu. Koro nywandie kwan mag jok ma midhiero mag oula ong'wano kuonde bura pachoka. The situation is a horror. It's like a horror movie you are seeing. It's so terrible. So we call upon even the national government because this is also beyond the county government. Lipoto yango ni omake jabe man machiegni kod gode mag Mayu. Wachore ne omwomo kendo oula chako bubore. Kamolo kendo riwore kod aora kendo muko udi kendo ng'elo kite kod gogni ka iwero nyaka ute mag ji. Somebody say yesterday that up there that the dam might break, but people do not see these things happening. They just sit in their comfort zone. But this rain is not anything we have seen. Chenro mag temo golo ringre mag ji maomoko ichuodho ute maomukore to kod rogo dhiyo nyime chakre okinyi kotele kod riwruok mar Red Cross Society of Kenya. E kinde ma komanda mar obila ma Naivasha Stephen Kirui olero ni chenro mag reso ji dhi nyime ka kwan mag familia moywer kod oulano pok oyangi malong'o mak mana ni maromo ji 42 to seyange ni owito ngimagi kotende kod oulano. Imezoba baka magari sahi, bado watu wanazidi kutoa maiti hadi wa sahi maiti inaendelea kutolewa. Haijulikani idadi ni ngapi abaya watu ambao wamekufa. Zaidi ya mili karibu 20 na tumepata baka ya watoto, lakini hatujui idadi ni ngapi sababu bado watu ni wengi sana abaya hawajapatikana. Wengi zaidi hawajapatikana hadi sahi, wengi zaidi, hata manyumba zimezobwa, hata magari zimezobwa zote. Operations have been going on. Trees are down. Their bodies, they are still looking for more bodies are here. It's just sad. It is a sad moment for us here. Calling from all over. Masira no wachore no chakore seche mag ochiko otieno. Kendo kata mana geche mane kalo Mayu bende olano ne oywero. Nyumba kubebwa, sasa watu wameachwa bila makao. Sijui hata tufanye aje. Kuna upande hapa Kijabi, kuna Korea, kuna hapa Mai Mahiu, bado Garesen, kwenda hivyo
kunaitwa Georges, bado huko chini maji inaelekea. Wacheni usiptende kaka Makijabe, kanyakla kod Manaivasha, osepong kod jok moyudo inyruok motende kod oulano. We've mobilized ambulance services and quite a number of people have been taken to the Naivasha Sub-County Hospital, while a good number are being treated at Maimahio Level 4 Hospital and also private facilities within this vicinity. Masira machal kod ma inyalo paro ne otimore kaunti ma Nakuru, kama ne ji 48 ne owito ngimagi bang' aora Masolai ne momo e higa mar 2018. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ya kwa Ramogi koti no rekod mano brutude kanyo kod lipota marwa Marian Nyambura mabende ntiere gwengego e county ma Nakuru kinde mana machuok mabire weche manyien mag migago mromo ler nyaka ge sani to chal nadi e gwengego ma masira no ne otuki mabende oseyo kanyaka sani ji 45 kin mago mari ngrege oseyudi kendo owito ngimagi kadhi nyime. Ji 23 podi manyo bang' yie kodgi e county ma Tana River Odhiambo manyoro. Mamoko dhi nyime kod thieth e kar thieth ma Madogo. Wachore ni yieno nyoting'o dhano mathoth. Obila ni nyaka sani maromo ji 20 kende ma oseresi. Jalup gavana ma Tana River Mahat Ali Loka okunia pisas mag county medo rido ye kendo kaso menyo marido ji mamoko mapok oyudi. Tulikuwa kama watu wengi sana zaidi ya 40. Sasa wakati tumefika pale hiyo mali barabara imekatika, nimesikia tu nini imetuangukia hivi. Sasa hapo boti ikatuangukia hivi, ikatufunika. Sasa hapo ilikuwa wewe ujiokoe kama uko na uwezo wa kuogelea. Mimi sijui kuogelea, nimemshikilia yule jamaa mmoja alikuwa ametoka Lamu na ile boti. Nikamshika mashati hivi akaogelea nikaenda nikashika lori. Ile lori imekwama pale katikati ya barabara. Tunaomba serikali tafadhali, wale watu ambao wamesink pale ndani ya maji, tunaomba mfanye hima muwaondoe pale, kwa sababu wengine ambao wamezama mahali pale walikuwa wanakuja Garissa for the first time, na walikuwa mwingine kama ako posted kwa shule fulani, kesho walikuwa wanaenda attachment, mtu amezama pale, watu wa kwao hata hawatajua, lakini mfanye hima muondoe ile mili pale so that watu wajue nani wao wanapatikana nani hayuko. El Nino imekuja imeharibu barabara hii December. Wanasema contractor ako ground. Mpaka leo 4 months kama wangeweka maram haingetokea maafa leo hivi. Na ni mali ambayo wangeweka maram na culvert na vijua culvert ya box culvert. Ni kitu ambayo inakaa miezi moja tu na inakuwa sawa. So serikali imezembea. Overloading ya hiyo boat ndio kitu ambayo imesababisha. Lakini nataka kusema kwamba kuanzia kesho tutajaribu kuwa na mpangilio mzuri ili wale wenye biashara kama watatoa boti zao watoe boti zao, yetu ifanye kazi. Kama ni kulipisha pesa sababu ni ya biashara, idadi ya watu ambao watakaobebwa iwe ni kiasi ambayo haitaleta madhara zaidi tena. Ya koromogi kapod wantiere weche motenore kod koth mapek mamedo chwe oula makone kod kocha wadhi e gwenge mag Nyanza. Kwan jogo mawito ngimagi e masira mar oula manomonjo gwenge ma Sindo e kar ching'od bura ma Suba South ochopo ji 4 bang' ringre nyathi moro ma jahigni 7 yudi okinyi ma kawuono e gweng' ma Nyabomo. Oula mane omwomore kawuok e gode ma oluoro Sindo bende okelo kethruok mag mwandu e boma ma Sindo ka puothe eka modhuro bende oula ne oywero. Jamni moting'o rombe, diek, anguro kod gweng' mathoth bende oula ne oyweyo nyaka e nam Lolwe. Waloso achiel kachiel kod Ali Abich masani nitiere boma ma Sindo. Ali, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod weche manyien mag migago. En lit kod kuye e gwengego kendo oyang' kanyo ringre 4 oseyudi achiel ma nyathi mathin kendo mwandu gin mago mosekethore kaluwore kod koth mapek to kod oula miwacho ni wuok e gode e alwora mar Sindo. Nyalo yangonwa ni Gilak sechegi ang'o matimore kanyo, jodak wacho ang'o, kony mosechiw to kod gin gik mage mamoko motenore kod masira machal kama.
Inyalo miyo waler kotenore kod gigo ma otimore e gwenge mag Sindo. Manyo timore kwan jogo mosewito ngimagi, chenro manyalo bedo ni dhi nyime mar manyo mwandu kata oganda manyalo bedo ni oywer kod pi, to kod kaka masirano wachore ni otimore e gwengego. Kowuok e boma ma Sindo kaende ma entiere kar chudo bura ma Suba South, mana kaka iwacho no endo en ni odiochieng' manyoro ola mapek mokalo ne omonjo boma ma Sindo kaachiel kod alwora mare. Mana kaka iwacho no endo kwan jogo e soma sani koro osewito ngimagi kaluwore kod masira mar oula mane omonjo gwenge ma Sindo kod alwora mare kaendi. Osechopo dhano 4 bang' ka ringre nyathi moro ma jahiga 7 ne oyudi kawuono e gwenge mag Nyabomo, ma bende en achiel kuom tie gode mane pi omwomore kawuok kadonjo achiel kachiel nyaka e boma ma Sindo kaendi, kendo kelo kwan jogo ma sani koro osewito ngimagi mar oula mano timore gwenge ma Sindo kae ji 4. Inyalo paro ni kuom ji 4 gi eke nyithindo 3 wuok e familia achiel ma sani koro owito ngimagi e masira makoch mar oula mano omuomo gwenge ma koni endi, ka wuon margi to ne oresi kendo pod ngimane kamarach mokalo kole kod pi mano omuomore kawuok e gode. Ing'eyo ni boma ma Sindo kae ni en e bwo got kendo nitie gode mathoth mokalo ma oluoro boma ma Sindo kae, kendo jopiny wacho ni koth ne ok ochwe e boma ma Sindo kama koro wantie ni, kendo mak mane oula mano omuomore kawuok e gode mopogore ma sani koro oluoro Sindo kaendi ema nokelo pek mokalo monego ji 3 ji 4 kaachiel kod bende ketho mwandu mathoth mokalo mag jodak e Sindo kaendi kaachiel kod gwenge mamoko, ka jamni mathoth kaachiel kod puothe bende oula mamuomore ni noywero kinde manyoro mane koth omonjo gwenge eki. Ka ok aketho sa achiel kachiel, an kod moko kuom jopiny mane oyudo chandruok kaluwore kod masira mar oula, kendo gidwa pimo ang'o mane otimore. Inyalo chako gi nyingi ting'iso ne achiel kuom jodak ma Sindo kaendi ang'o mane otimore manokelo masira mar oula e Sindo kaendi machiegni. An iluonga Fredrick Odhiambo, ajadak ma Sindo Suba South. To seche mane pi obiro nobwogowa saidi nikech ne wan Sindo kendo ne wan e yorewa mag ohala, ne wambo nyaka omendewa, to pi noa gi e got kowuok malo ma koth moro amora mane ochwe onge, ma pi nopong'o udi ma nyaka buge mag nyithindo, mwanduwa nodhi, sufriechniwa nyaka gigewa mag nindo. Koro nyaka gisani ok wang'eyo kaka wanyalo timo nikech gisando koro koth biro manyoto ne koth ok ochwe, sando koro biro kaka wadhi chako kendo kaka wadhi timo koro wakia, ok wang'eyo kaka wanyalo konyo. Koro wakwayo kuom sirikal mar kaunti gi national government mondo gichop gine kaka gino timre, nikech kodhni koro ka biro to got mano barre cha be pi pod wuok nyaka gisani. Koro wakwayo sirikal mondo obi okonyo nikech nyithindo dwa yawo sikul, buge no dhi te gi pi gimoro amora nyaka certificates mag nyithindo. Koro wakwayo sirikal mar kaunti mondo gichop mondo ginenwa mondo gimiwa kony kaka jo kaunti jo Suba South mano yudo tabu, nikech pigni en pi mok mol ga pile ka pile, to kawuono nyoro no bwogo ji ko bira poya no ma nyithindo mano yude wang' dei seche mano biro no moko no dwa tero ai seche gi nitie joma notho ma moko pok oyudi, moko se yudi, moko tho e familia achiel. Koro wan gi tabu sani koth kor ka biro. Akwayo sirikal mondo konywa kaka jo Suba South, nikech wan be wagolo osuru kaka jo Suba. Wakwayo kony kaka jo Suba South e village mar Wadiang'a pi noywero wa drainage ma osebedo marach Sindo kaendi ma samo ne omiyo oula ok oyudo wang'e mondo odonje nam okelo lal maduong' kamaendi e boma kaendi. Sani asedak Sindo ka higni mang'eny, to gima notimore nyoro drainage system ma Sindo rach, nikech gino loko mathindo to lowo nosedinogi, koro pi ok nyal kalo madhi e nam. To gima nokonyowa mokwongo ne wachiegni gi nam, koro pi ne ringo kadhi e nam, to nikech drainage system ma Sindo rach. Koro wakwayo county government mondo gikaw thuolo mar loso drainage ma Sindo mondo mi Sindo obed kama pi nyalo ringo kadhi e nam. Wakwayo kuom ng'uono county government, governor Mama Wanga konywa nikech pi koth kor ka biro wan wadhi tho. Wakwayo kamano. Ibo chao ginyi kitisa kapok watieko, en pek mane oula ne okelo ne jodak ma Sindo kato kit mwandu machalo nade mano odhi e nam kaluwore kod masira mar oula mano omonjo odiochieng' manyoro e Sindo kaendi. Adwoko erokamano, nyinga Joseph Opiyo Okidi. Ne jo ohala ma Sindo oula koth pok nok ochwe ma koth kor ka kony mondo bi mapiyo piyo kaluwore gang'o kapok oyaw skunde mang'eny manyalo wacho wetena be nitiere. Mano en achiel kuom jodak ma Sindo kaendi kendo giywago tieko
sekta hu kaindi wacho kaka joboda boda nitie lal maduong' mano yudo ko en ang'o monego bed ni sirkal timo kaluwore kod kony monego bed ni chiwo ne jodak modo lal kaluwore kod masira mar wan kaka joboda boda wan gi lal maduong' nikech apikni wa nyobe mapata sani anating'o ki taonge apiko na nie nam makwayo sirikal mondo konywa kaka joboda boda. Mar ariyo nderi manyo waringe ochoti te wakwayo sirikal mondo bugnwa ndara kaso drainage masindo bendo losi wasebedo kwaywak higa ka higa to gini medo mana nyang' daraja mogernwa ni tin ok onyal ting'o aora ni kamol maber. Kapana nyamano ywak ma jodak masindo ka ni ka kendo pod wago tak e boma masindo ka mondo wang'e ni to en pek mane masira mar pi mapong' kendo muomore okelo e boma masindo ka ende ka waneno ka poden wach mapek ka koth bedo biro ka ende kendo jodak mantie boma masindo ne ko luro ni oula nyalo medo mokgi kalwe kod koth madhi nyime kod chwe kod wenge mapak kao kama dabro duoke studio mondo dhi nyime kod twak weche manyien mamoko ka wato sindo ka ne wang'e ni to en kit pek mane mar oula ma oula ne okelo ne jodak masindo ka achiel kod alwora mare. Kamano Ali Abich anyo ka intiere kod oganda mathoth kendo ng'ata dwa mondo mi ogol pache to kod dhoge ewi koth mapek mosebedo ka chwe mabende koro gi sani wachore kanyo ni okelo masira. Ji ang'wen osewito ngimagi kama oting'o nyathi matin kendo mwandu gin mago mosekethore. Jodak makono ywak mondo mi olos negi weche mag olalo wang' apaya ma ochot. Ripot motenore kod mano Ali Abich bobedo kakelo ni kanyo weche manyien mag yude kinde mag otieno e ang'ichulo kaachiel kod oimore. Pod okwan mabor kod weche machal kamago wadonje weche mag skul kama tend riwruoge mag jopuonj KUPPET kod NAT bade mabomet oseo jatend migawo masomo Ezekiel Machogu kuom golo modeko milome mar choro nyime yepo mag skunde ne tam mar ariyo. Gikoni deko golo lendo mar choro nyime yepo mag skunde omiyo jonyuol lal kaluwore ni moko kuom jonyuol ne oseng'ado nyamburko mane nyithindgi dok ode skul ka koro gidwa ni piny owacho duok ne jonyuol omenda mane gisetiyo godo e keto kenge mag nyithindgi ochopo e skunde. It is not good at all because so far some students even started going to their schools as far as yesterday. They planned even as far as yesterday. Some of them were just traveling. We have students traveling from all corners of the Republic of Kenya. Some are coming from Kisumu, all the way from Kisumu to go to Mombasa, and you are just coming very early in the morning to say you have really postponed the opening of schools. That is very wrong. I want to appeal to the Minister for Education to be always alert and to know when to give press and to know when to give a statement touching on something like this. If it is possible, the government of Kenya could even reimburse those students who have already traveled on the way their money. Yes. Thank you. Kapod ntiere weche mag somo jopuonj mag skunde sekondar madundo JSS e kaunti ma Bungoma North obawo ng'anyo nyaka apis director ma weche somo mar kwedo chopo ng'eto mar doho e wi ndiko jopuonje. Kane giloso oko mar apisi ma director ma weche mag somo e kaunti no kotelni kod Johnson Kisindai gibogoro weche mag somo ka skunde biro yaw juma mabiro nyaka dul mochung' ne ndiko jopuonj TSC tim dwachgi. Kata kamano giseyo piny owacho kuom rem winjo dwachgi kata bedo ni gin kod lony mamalo e weche somo kendo gigolo ote ne jonyuol kod jopuonjre mag JSS mondo kik yaw skunde juma mabiro. Na siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya mgomo. Yes. Mgomo ambao mmesikia unataka kufanyika ukafanya serikali ikasema mafuriko iko kila mahali. Yes. Wameogopa mgomo wa JSS. Yes. Ningependa kumwambia rais wetu na Teacher Service Commission, respect court orders. Respect court orders. Mambo ni mangapi? Jambo la kwamba ni compensate. Jambo la pili ni confirm. Jambo la tatu ni respect court orders. Teachers who are trained, qualified for 4 years, they were in college learning every day, and they gave them a certificate to show that they are qualified and they are worth to be teachers. At the moment, the government was issuing letters behind the back through politicians to employ teachers on permanent and pensionable terms, while people who qualified ahead of them are thereby paid peanuts as
interns, which the court declared as illegal. So we are here today to remind TSC and the government of Kenya that these teachers have renewed their contracts because the court said so. And so today the court has said internship is illegal. Ya koromo giro kamano ko bedo kodwa e chenro mar migago duchi makawuono ji opogore gin mago magolo pachgi kendo giloso kodwa ka gimiyowa pachgi e weche mopogore mabende wakelo ni gi elak seche gi engineer nono jayala wacho ni watu maber gi wadhi nyime gitimo tich makare. Mekta oko atimo mos ne joma oyudo midhiero mag pi an Mekta kawuok Mlolongo erokamano. Kevo Jakoyugi atimo mos ne joma osebedo ka hinyo Godagulu kae wan safe erokamano Kevo Jakoyugi kod ng'at mabende luongore kae ni Wycliffe Ochieng mos ainago Nyasaye majang'uono madri tu erokamano mag jokmano achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV. Isaiah Omondi Okech atimo mos ne onagi manisindo kuom masira motimore ma jogma achiel kachiel gi lak sechegi mago ma dhi nyime gineno wa achiel kachiel kowuok e Facebook page mar Ramogi TV. Nyakwara Muga Jwang kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar migago. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Dial *487*3# to get this song. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Kik bai
winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kod. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mane Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo keto Ramogi TV chenro mar migago. Wadhi nyime. Jopuonjre meche kod meche okwamo tesend geche gwenge mopogore opogore bang' migawo mar somo. Landa apoya choro nyime tarik mag yawo skunde e dier otieno. Lendo ma migawono ochoro nyime yawo godo skunde gi juma achiel kaluwore kod koth mapek machwe pacho kaendi kod pi ohula mapong' okang' mowang'o jonyuol mathoth maywago gimomiyo. Lendono ne ok otim e kinde machon kapok jopuonjre ochako wuoth madok e skunde. Ma e chal mar kuonde mathoth mag idho nyamburko to kod geche ma oganda tiyo gi boma ma Nairobi. Jopuonjre, jonyuol ne ochopo kanyo kinyi mang'ich mondo mi ne gichak wuoth mar dok e skul ne tam mar 2. Kata kamano, ne giyango ni piny owacho ne ochoro nyime juma mar yawo sikul nyaka juma manyien kaluwore kod pi mapong' e gwenge mopogore opogore kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Lendo mane ogol kod jatend migawo mar somo Mashogu e dier otieno kar saa 7. Okang' mabende wang'o i jonyuol mathoth mane osebedo kod ikruok mar chwalo nyithindgi e skul odiochieng' ma kawuono. Hata kama ni kupostpone hii mambo ya shule wangeliweza kuifanya mapema, kwa sababu nimeamka asubuhi napata postponement imefanywa kitu saa 7 usiku, na hivyo watoto wengi walianza safari jana. Hiyo message imepatikana hapa kwa drivers na wengi wao messages ndio imeingia saa 7 za usiku. Sasa juu ni minister ama nani, lakini wanafunzi wamerudishwa wote. Mvua haijaanza jana, haijaanza juzi, kwa hivyo it doesn't make sense maana ya wao kuleta circular saa 7 ya usiku. Hata nani alikuwa online, hata headmaster mgani alikuwa online kujua kwamba shule hazifunguliwi kesho. Ilikuta watoto asubuhi wa Moringato na nikaona watoto wao walikuwa na shida kwa sababu kulikuwa kunanyesha, au watoto hawakuwa na gari ya kurudi. Kwa hivyo watoto walikula shida kwa sababu au watoto hawakuwa na manufaa ya kurudi na nyumbani. Sasa ingine huyo mtoto alikuwa amepatiwa fare ya kwenda tu kwa shule. Wangetuambia mapema kwa sababu hata kama kulikuwa na mafuriko sisi wenyewe hatugejiabia tukae nyumbani. Kwa hivyo tulikuwa tunangojea wao waseme, watuambie siku ya kurudi nyumbani, na kwa vile maybe walisema tukiwa tumelala, sisi tulikuwa tumejiandaa kuamka mapema na kupeleka watoto shule. Tuliamkia tukijua tunaenda kazi leo, kazi itakuwa stage kubwa, na leo hatuna watoto hapa kwa stage. Wale watoto walienda jana, wasirudishwe nyumbani juu transport naye ni expensive. Serikali muwe organize hii maneno, mtangaze mapema ndio wasasi wajue. Sio hili wengine tulisikia njiani walifunga na maji, na hiyo mambo mungetangaza mapema. Skul Matenwek mantiere kaunti ma Bomet onge chendo mora madhi nyime. Skuno en mano ma olor to kane omed ndalo mag yawo skul gi juma achiel mago mag sekondar to kod primar. To e gwenge mag Kisumu thoth jonyuol kendo ma bende ne omedo nyiso ichwang' margi kaluwore kod okang'no mane okaw kod migawo mar somo. Hii Kenya serikali wanasema ama wanafanya sio mzuri. Kama wamejua hakuna Kenya serikali anaweza sema ikifika saa 6 wa usiku
Kama sisi wenye tunaomba tunalala, wenye wako kwa bandi wako kwa wako uhai wanaweza ona. Ndio sasa huko ndio wanatangaza ati shule watu hawataenda shule. Mimi nimekasirika kabisa. Kwa nini angepeana ile ujumbe kwa principals za shule alafu wapeane ujumbe kwa wazazi ili kila mzazi kufika jana daytime? Ingekuwa saa hizi kila mzazi amejua hakuna haja mtoto asafiri ili akuje kwa shule. Akuta watoto wamekuwa hapa na hawana mawasiliano yoyote. Inabidi sisi kama wenyeji kama wana matatu tunatoa simu yetu, tunatupigia hawa wasasi wao, tunawaambia chenye kinaendelea. Kama mtoto anaweza rudi ama aende kwa shule. Ndalo machuok mokadho, piny owacho ne osingone jonyuol to kod jokanyo duto e sekta mar somo ni skunde ne idhi yaw kaka ne ochan, kata obedo ni nitiere pi mane pong' koni kod kocha kaluwore kod koth mapek machwe gie kindeni. Weche mag somo gin bende pod wabiro luwo mondo wang'e to chal nadi kuom migawo mar somo to kod lendo no kaka ne obet to kod kaka jopuonjre ne ochopo e skul kata ka ne gidok pacho. Kwan ji mapod ok oyangi owito ngimagi tok maruti mothedhi kod jonjore ne omuoch machiegni kod kambi mar apisas mag obila e boma ma Elwak, kaunti ma Mandera. Kaluwore kod joneno ma ok tin ne ji 4 mawuok e gwenge mamoko kod jagweng' achiel ne owito ngimagi ka ot mane bende oger ma ogeti moting'o jodak magin jopuonj, jochiw thieth, jotije lwedo kod apisas mag obila ne oyud kod masira machal kama. Bengi mar Equity mane machiegni kod kanyo ochungo tijege kaluwore kod monjno. Ya koromogi wach mabende waluwo ni machiegni odiochieng' ma kawuono en mano motenore kod masira ma bende otimore e gweng' ma Mai Mahiu mantiere kaunti ma Nakuru kaluwore kod koth ma koch madhi nyime gi chwe pacho kaendi nyaka gi seche ma oloso kod ni wacho ni ringre ji 45 oseyudi kama oyang kod obila mantiere e gwenge go gimedo ni ringre 17 moseyudi e kind jogo gin mago mag nyithindo ka menyo pod timore ne ji mamoko buora ma pok oyang ndachgi. Ma en masira bende otimore ka kendo chiew kod okinyi ma kawuono moko kuom nyamburko ma bende ji ne tiyo godo mag wuoth gin mago mane oywer. Bende wantiere kod iwacho ni pichni mano nyisi nyime kanyo kaka wacho ni yawno ne omuoch kendo yiende gin mago ma bende ne omukore gi tiendegi, wang' apaya opong' kod chuodho kendo iwacho kanyo ni chenro mar dhi nyime gi manyo ji manyalo bedo ni ne oywer en mano ma dhi nyime. Ma en masira ma bende otimore kaunti ma Nakuru. Achiel kachiel watudre kanyo kod Marian Nyambura bende en reporter marwa mantiere e kaunti mano ma Nakuru. Marian, asante kwa kupata fursa ya kuongea nasi. Ukitueleza tu kwa kiufupi taswira jinsi ilivyo katika maeneo ya Mai Mahiu. Na shukrani Emmanuel, ni kweli kwa mtu anaweza sema tu hali si hali hapa katika eneo la Mai Mahiu kaunti ya Nakuru, Naivasha kaunti ya Nakuru, ambapo kufikia sasa watu 45 wamethibitishwa kufariki na miili yao kupelekwa katika makafani ya hospitali ya Naivasha kufuatia janga ambalo lilitokea hapo jana, mafuriko, na pindi tu ambapo mto Kijabe ulipovunja kingo zake mwendo wa saa 9 usiku, vijiji vinne vya Old Kijabe, Ruiru, Mai Mahiu Town na vile vijiji vinne vikiathirika kabisa kufuatia janga hili, ambapo kufikia sasa tumeweza kuona
shirika la Msalaba Mwekundu likiamba mahema katika shule ya msingi ya Ngea hapa Mai Mahiu ili kujaribu kusaidia familia ama juhudi tu zima ya kuweza kuanza kuopoa miili ya wale ambao walifariki kwenye pindi tu ambapo nyumba zao ziliweza kubebwa ama kusombwa maji hapo jana usiku mwendo wa saa 9 usiku. Na kama mpiga picha wangu Ivan Sasiba anavyokuonyesha kwa sasa ni kuwa athari bado inazidi kushuhudiwa hapa ambapo kufikia sasa baadhi ya wakazi tu wamejaa ama wamefurika hapa kushuhudia yaliyojiri jana usiku, ikizingatiwa kuwa wengi wao walikuwa wamesalia ama walikuwa wamelala na vile wakasikia kuhusiana na janga hili mwendo wa saa 9 usiku. Tumeweza kupata taarifa kutoka kwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen ambaye alifika hapa dakika chache kabla ya saa 7 na kuweza kutoa taarifa kwa wanahabari akisema kuwa ni janga ambalo limeweza kutikisa nchi, ikizingatiwa kuwa ni watu 45 ambao wamefariki kutoka miongoni mwa watu 45 waliofariki ni watoto 17 wakithibitishwa kufariki. Kwa hivyo ni janga ambalo kufikia sasa wanazidi tu kufanya juhudi juu chini kuhakikisha kuwa wameweza kutafuta zimeweza kuathirika. Mikono, majeraha tofauti hapo jana, lakini wakisema kuwa wanafurahi angalau kwa sasa kuwa ni wako hai. Kamili kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu kuhusiana na idadi iliyo ama familia ngapi ambazo zimeathirika na mafuriko ama janga hili. Lakini kama nilivyosema, wameamba hema katika shule ya Ngea Primary na kusubiri kutoa taarifa kwa baadhi ya familia ambazo zinafika hapo kuripoti kuwa wapendwa wao bado hawajapatikana, hawako hospitalini, na vile wale ambao hawako katika makafani ya hospitali ya Naivasha na vile makafani ya hospitali ya umma. Ni taarifa tu ambayo tutazidi tu salia hapa pengine kupata moja kwa moja kutoka kwa wakazi nini haswa iliweza kufanyika. Nikiweza kuzungumza nawe pengine uweze kutueleza, ukianza na jina lako, nini haswa iliweza kufanyika na mliweza kushuhudia nini? Kwa majina yangu naitwa Doreen Katweri, mimi ni mkazi wa Mai Mahiu, naishi hapa Maftata. Tunashukuru Mungu kwa sababu mvua haijafika na huku chini, lakini huku watu wengi wameathiriwa, hata watoto wadogo. Kuna mtoto hapa chini ametolewa kama mwaka mmoja hivi, na kengine hapo kametolewa kama miezi 9 hivi. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie vyovyote wawezavyo kwa watu juu familia mingi sana zimeathiriwa na hii mvua. Kana huku juu maji ilitoka na huku juu kutoka Kijabi. Sasa imebeba watu, familia mingi, mavitu zao, vitanda na nini, kila kitu. Gari zimekwama na huku chini. So watusaidie vyovyote tu wawezavyo ili tuweze hata sisi kusaidika. Shukran. Naam, kama ulivyosikia ndio hali ilivyo hapa. Tutazidi tu kusubiri kupata taarifa kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu kuhusiana na idadi ya watu ambao wameathirika pakubwa. Ila kile ambacho tumearifiwa ni kuwa siku 2 zilizopita, siku ya Jumamosi, tayari wakazi walikuwa wameanza kuarifiwa kuondoka maeneo haya kutokana na ile hali ambayo ilikuwa imeanza kushuhudiwa. Wengi wakisema kuwa mto Kijabi ulikuwa umeanza kuonyesha hali ya kama itaweza kuvunja kingo zake siku 2 zilizopita, na hii leo sasa hali hii kishuhudiwa. Ni swala ambalo tutazidi kufuatilia katika taarifa zetu za mano kanyo Marian Nyambura kaintiere county mano ma Nakuru miyo kanyo ler kotenore kod masira mane otimore Mai Mahiu. Winjo kanyo ni masira no timore dier otieno sochiko mar okinyi ka thoth gin jogo mane nindo kendo wacho ni ora no muoch kendo pi en bano mano yiero mier mantiere kanyo kanyaka sani. Ji 45 gin mago ma oseyudo ringregi. Gidhi nyime kod manyo ji mamoko bende wacho ni olal. Kindi jogo bende owito ngimagi ji 12 gi nyithindo matindo. Winjo kamiono wacho kanyo na chiele nyathi ma jadweche chiegni dweche 9 moro chalo dwe achiel kama. Mao gin gigo ma gineno mane otimore. Kendo wacho winjo ko wacho no kanyo ni chiegni ndalo 2 mokadho
ne osechak yangane ni chal ne ok dibedo maber kalure kod kite manyalo bedo no chako lwar ka achiel kod kaka ne jomodak kanyo ne osebedo kaneno. En wach mabendo lo machiegni ka en wach no mokaw ngima oganda mathoth e seche manok kende. Ji 45 winjo kanyo ka jatend migao mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen bende oselose wachno kendo wacho ni en gino ma lit ahinya ni owawito oganda jo Kenya mathoth. En lipot mapodolo machiegni kendo ibiro medo yudo lipot motenore kod mano ka gitimore nikech wengewa ni tiere kuno. Kawere gi mago mabende okelo masiro chima kauno wadhi e gwengewa moko kama riwruok mar governors ogolo simne lakteche mapod dhi nyime gi ng'anyo e pacho ka ni ok gibing'iyo gi wang' mamuol kane oloso e chendo mapogo basari sekar chingod bura ma Aldai kaunti ma Nandi. Jagoro mar riwruogno Stephen Sang wacho ni en wach malit neno kaka jo Kenya thagore kada bed ni piny owacho mag counties osechopo ng'eny dwachgi. Gavana Sang wacho ni sirikande biro lando thuolo mamoko juma mabiro mandiko lakteche mamoko mabiro kawo kar lakteche mang'anyo. Sasa ile position tumechukua kama Council of Governors. Kwanza hakuna daktari atalipwa mshahara kwa kazi ambayo hajafanya. Kweli ama si kweli? Hawezi lipwa mshahara na kazi haujafanya. Ya pili, wakati umepewa notice kwamba urudi kazi na umekataa kurudi kazi, umesema uko na solidarity na wale wako Nairobi, wale wa Nairobi wakupatie kazi. Sisi tunataka wananchi wangu wapewe huduma hapa nyumbani. Na kwa hivyo hii wiki we are going to conclude the disciplinary process and start the process of recruiting a new team of doctors that will be able to support my people in my hospital so that we cannot continue losing lives on account of an industrial action that has been declared illegal by our courts. Kwenda mbele, if we allow the doctors of Nandi to be in solidarity with madaktari kwa sababu ya issues ya Nairobi ama issues ya counties zingine, inamaanisha ya kwamba wafanyikazi wa Kenya siku nyingine watasimama in solidarity na wafanyikazi wa Uganda. Akosema kwa sababu hiyo shida Uganda hata sisi hatutafanya. That does not make sense. You have one employer. If you are employed by the county government of Nandi, sit down with the county government of Nandi and agree on your issues. Mukikubaliana na serikali ya Nandi, it does not matter whether national government has not agreed with their doctors in Nairobi. Governor County ma Siaya James Orengo yuak evide komenda mag county chakre dwe mar ariyo. Wach mawacho ni omiyo pogo chul jotije county kendo rocho chenro mag tijegi. Kolose kanisa ma Skills for Living mayudore county Mabondo, sub county Mabondo. Orengo wacho ni en gima yanga ni jatend piny William Ruto dwaro rocho chenro mag keyo omenda ne piny owacho mag tend loch gwenge. Orengo mero ni okang' ma jolony e weche chike keto kenge mag tayo duond buche yudo hinga kaluwore ni piny owacho tiyo gi omenda mag ng'iewo jod bura MCS kod governors mag riwruok kod kweth ma Kenya Kwanza. Watimo kamano nikech I want to say without fear of contradiction that President Ruto is trying to kill multi-party. President Ruto is trying to kill multi-party. The way Kenyatta won and Moi killed multi-party is the same way that President Ruto is trying to kill multi-party. By buying members of parliament, buying members of county assemblies, buying governors to recruit them to do his work in UDA and in the Kenya Kwanza government, I can tell you that that is a stratagem for killing multi-party democracy in Kenya. If you look at the political parties' funds, which was going to political parties, major political parties like ODM, the fraction that ODM is getting compared to what ODM was getting under the Jubilee government and under the NAC government or under the Grand Coalition government, it is a clear signal that President Ruto would rather have a one-party state. Jalonye weche mag somo riwruok mag pinje Afrika ma ugwe dhiro mondo pinje mantie riwruogno bed kod chenro mar somo machalre
maen mar bero rang'iny mag somo, bero tudruok kod tego uchumi mar pinje e riwruogego. Kane gitwak e gweng' ma Mombasa nyasi mar dialo jopuonje jokanyo e sekta mar somo, wacho ni okang'no biro yawo yore riwruok mag pinje Afrika e seche ma jonyuol kod jopuonjre kwayo mondo orwak kit somo mag lwedo, okang' mabiro ting'o malo rang'iny mag somo ka gidwaro mondo mi bunge mar pinje Afrika ma ugwe ochak okang'no. Tukifika stage ambayo wote kwa pamoja tukapata kuongea lugha moja ya kwamba mwalimu wa Kenya anaenda kufundisha Tanzania, wa Tanzania anaenda kufundisha Uganda, tunaweza kwanza tukaboresha lugha yetu ya Kiswahili ambayo inatuunganisha wote, lakini pia mfumo wa elimu utaweza kuinuka, kwa sababu tunachotafuta ni uelewa mkubwa wa muinuko wa elimu na kupata watu ambao watatoka wana uelewa mkubwa ambao watakuwa ni productive katika uendelezaji wa shughuli za kila siku. Different students will reach different milestones of education at different times. So the fact that somebody has a D when they are finishing their primary school or they are finishing their secondary education does not necessarily mean that that is where they will be forever. It could simply mean that they have not reached their milestones. Just like different children start speaking at a different time. So if a learner is not good in class, they are good in music, they are good in football, we nurture them. We nurture that talent and make them be able to excel in whatever they are able to do. Mogi penjo medo nyuolore kalure gi gwanruok mosebedo kanene kind jolweny kod obila mathurka kata bedo ni gimedo bedo ni kelo remo marach no pod ok oyangi. Kaka jalony e weche arita Eric Okeo lero kaka owinjo bed ni obila kod jolweny tayo tijegi e dweni kende ma ok tin ne tipo adek osemako jolweny kod obila ka gwanore sati e yo mok ni kare kata jolweny ma KDF luoni gisechako nonro. George Batimio lero. E thuolo mar dwe achiel gwanruok e kind jolweny kod obila osebedo kaneno ayanga. Gwanruok mosenyuolo penjo mopogore opogore e wi kaka kidienje ariyogo mag arita owinjo bed ni tiyo. Kaluwore kod ripot ma ogo e tesend obila Malikoni Ferry e kaunti ma Mombasa, namba OB 40, okwajo 27, okwajo 4, okwajo 2024, kar sa 12:12 odhiambo e kinde ma obila mawuok e tesend obila ma Ferry ni rito kar geng'o ne ji ma omaki. Nyamburko kido mar Land Cruiser manyo oting'o jolweny moko nyomolo kowuok e boma ma Mombasa, kendo dino rangach ma iwuoke kapok jolweny mag pi ma lipodno ok oyango kwan-gi nyowuok kendo rocho ratich chukdar mar kambi mar Ismax manyo yudo ni e tich. Lipodno yango ni kinde mane jaritno odhi mondo okonyre kuom obila kendo bang' obila temo kelo kwe. Jolweny go mag pi bende nopor kuom obila gapat kendo weyogi kod hinyruok kane pok jolweny go idho nyamburko manyo gibiro gono kendo leny nyaka kama ok ong'ere. Lipodno yango ni obila manyo roch jatechgi en Emmanuel Chigunda kod Anwar Hassan gi chukdar moyang kaka Wilson Obege. Kaluwore kod timno, andika mogol kokalo e mbui mar jolweny olero ni obila mag jolweny ma idendo ni military police osechako timo nonro. Gikoni kaka jolweny gitayo tijgi gi lony mamalo kendo ok ginyal siro timno. Kopogore kod rakruok Malikoni kod Kilifi odiechieng' manyoro, tarik 17 dwe mar 4, 2024, tim moro mayango gwandruok e kind obila kod jolweny Lodwar Turkana ne okere lai mag tudruok mag mbui tipo ma bang'e to tend jolweny ne owacho ni ok ne en adier. Kaluwore kod jalony weche mag arita Eric Okeo, owinjore ogai mar obila Jafet Koome kod jatend jolweny ma kojolo Charles Kahariri ne osewuok oko kendo loso e wi wachno. Ogai mar polis gi ogai mar Kenya Defence Forces jalno makoro sani omako kojolo apis manyien nitiere Jener Ogola nyaka koro giwuog oko e ayula kapok wachni kodhi oko. Ogai mar polis poko wuoye gini nyaka nche gini chakre timore. Jafeth Nchebere Koome engineer poko wuoyo about this confrontation. KDF are very tactical in their response. They are saying the incident is ugly. We are collaborating with the inquiry process. Very tactful, very sober, very plain, but does not deal with the issue. The issue remains. Bang' ranyisi yango ni moko kuom gwandruok itudo kod kaka kidienje ariyogo mag arita osebedo katiyo. Okeo yango yo manyalo kelo kwe e yor tich e kind obila kod jolweny. Regular police nyalo make to kosefwenyo ni en ofisa mar KDF
to nego gi contact the nearest command mar military police. To askari mar police nigi ratiro mar wacho ni askari mar lweny ni wayudo ka gi makosa wakawe, to nekecho bende en gi kiraon mar sirkal. Military police nitiere, military police corps biuru en police, lakini ok mar Kenya, ma military. Omako jal motimo makosa, to jalno either oja Navy, oja Air Force, kata oja Army. Oluwo ni mondo jolweny okaw ting' mar tich mane timo kod obila ahinya yore mag keto arita nyaka puodho okang' makamano kod od bura. To monde KDF obi o take over operation mar the disturbed area. The ideal situation is where the president must seek and secure a resolution of the National Assembly. Even the president cannot wake up and say, deploy KDF in West Pokot without a resolution of the National Assembly. Okeyo bende koni jatend piny e buche mar komiti mar arita nyaka kete twak wach gwandruok moseneno e kind obila kod jolweny mondo piny obed kod adier ewi ngirruok mar arita mar jopiny. Maendi en gino monego bed agenda e bura miluongo ni National Security Committee ma jakombe en moluor Laktar William Samoei Ruto. The buck stops only with him. As a commander-in-chief, as a symbol of national unity of this country, you can't sit pretty moments after mourning your own chief of the defense forces. Your troops are confronting each other in the public glare. How safe is the public? Are you ready to turn your Skizza into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizza, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Doza shopping hazitoshi. Relax. Chukua loan Zenka ikusort. Zenka, smart loans for smart people. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Jite manga gi chir mar wuotho kendgi, ji mang'eny ahinya luwoga bang'gi. Bed gi chir ati.
tok nikech in, mana nikech nyathini.